Nyakwar Mgajwang' dakika en 11 tok saa 3 mar okinyi. Kamoro amora mintiere machiegni chenro mar mbaka oromo. Kaka pile ing'e ni chenro mar mbaka oromo nitiere kod kidienje ariyo. Mokwongo en chal mar fwambo, mar ariyo en twak e chenro mar mbaka oromo. An ka mar miyi chal mar fwambo. Ka wanasetieko nyawadwa Cleophas Oluoch dhi bedo ka ikre makare mar miyi twak e chenro mar mbaka oromo. Posters bende nwasekeyo omiyo iseng'eyo ginero ma bende watwakie okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono moko kuom weche ma bende waluoni nyakwar Mgajwang' duto mibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Mineno ka en tipo mano mar Isaac Mwaura. Isaac Mwaura en jaul wach e lo piny owacho omiyo okinyi ma kawuono entiere gi twak moluongo jofwambo. Koro twak ma kamano biro bedo katimore e laro mano mar KICC chakre saa 4:30 mano mar okinyi. Po nono ni twak ma kamano biro bedo kachako, wabiro bedo kwakeloni achiel kachiel. Wach modhi lose pok oyango. Nyalo bedo chal mar piny Kenya, twak e lo piny owacho nikech Isaac Mwaura en jal maloso e lo piny owacho. Wantiere gi jofwambo magwa ma bende biro bedo e kar jot mar KICC mano mar luwonwa twak ma kamano. Kopogore gi mano bende kotenore kod weche mago mag thieth, ang'e ni kambi mar AstraZeneca ni jathoro winjo e kinde mag ma bende midhusi mar corona notimo newa e pacho ka. Kata kamano odiochieng' ma kawuono kambi mano mar AstraZeneca biro bedo ka chiwo test kits mong'ere kaka PSA. Ang'e nyalo bedo kipenjo ni PSA en ang'o? Mago gin tests ma bende ipimo godo pim mago mag kansa mong'ere kaka prostate ma bende jathoro mako joma chuo. Koro gibiro bedo ka gichiwo PSA test kits madirom 5,000. Wach ma kamano gibiro bedo ka gitimo mano e apisi mago mag NCI mantiere buore Nairobi. Wach ma kamano ang'e ni waluwo ni machiegni nyakwar Mgajwang' nyawadwa Judith Omondi jaluwo weche motenore kod thieth. Obiro bedo koluwo wach ma kamano e yo makare. Kopogore gi mano amiyi weche motenore kod siasa. Duond bura mar ODM bende pod dhi nyime gi timo kisera mare mano mar ombulu. Odiochieng' ma kawuono, duond bura mar ODM pod ogoyo tach e gwenge mago mag Kadhowadh Nam Chumbi. Odiochieng' manyoro wang'e ni duond bura mar ODM nantiere e gwenge mag Kilifi. Kawuono gigo tach e gwenge mago mag Kwale ka gitimo kisera margi mano mar ombulu. Chenro ma bende chako sani mano saa 3 mar okinyi biro bedo ka rumo saa 11 mano ma midhiambo. Wantiere gi jafwambo marwa George Aoko e kaunti ma Mombasa. Obiro bedo koluwonwa sero kata mana ODM e kinde ma bende koro gisero jokanyo maggi mar mondo mi oriwre gi duond bura ma kamano. Kopogore gi mano buore Nairobi ka nyakwar Mgajwang', gavana e kaunti ma Homa Bay. Kwanyalo mana ng'iyo gavana e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga bende okinyi ma kawuono obago romo gi joket mwandu mopogore opogore e magawa moro mantiere buore Nairobi. Romo ma kamano dhi nyime wantiere gi jafwambo marwa Lydia Okeyo maluwonwa romo ma kamano buore Nairobi kaendi. Achiel kuom magawa ka bende nitiere romo mong'ere kaka Homa Bay International Investment Conference mano ma higani. Giyo joket mwandu mar mondo mi oket mwandu mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay. Ang'eno bende wanyalo bedo ni watudre gi Lydia kwa dhi nyime gi chenro ma kama mondo onyiswa matut kotenre kod romo ma kamano. Ang'e ni Cleophas Oluoch nyalo loso kode kwa dhi nyime gi twak ma kama. Bende e kaunti ma Mombasa, weche motenre kod doho, ineno kanyo jadolo Paul Mackenzie. Bende achije 39 e kind achije 94 nyakwar Mgajwang' ma bende itudo kod nek mano mar dhano magalamoro e bungu mano ma Shakahola. Odiochieng' ma kawuono bende ibiro bed ka ichwalogi e nyim doho mano mar nyithindo mong'ere kaka Tononoka e kaunti ma Mombasa. Ka bende achijego kotelnegi kod jadolo Paul Mackenzie, ibiro donjnegi kod ketho mano mar sando malit nyithindo mathoth kendo hinyogi. Moko kuomgi bende notho nyaka. Moko kuom ketho ma bende ibiro donjnegi godo bedo odiochieng' ma kawuono en kaachiel kod rocho ratich nyithindogo mano mar dhi nyime kod sombgi e kind mamoko. Bende wang'e ni ma timore mano bang' jadolo no kaachiel kod achije mamoko 94 kwedo ketho mano mar nek ma bende nodonjnegi godo e doho ma Mombasa. Inyalo paro ka nipenjogi to ne gikwedo okang' ma kamano chieng' tich ariyo mano mar jumani. Aoko luwono wach ma kama. Adhine kendo e kaunti ma Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay nitiere apaya ma bende jatend piny Kenya noyango. Mano apaya matudo Mbita Magunga kidhi e gwenge mago mag Sori. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono mano Ali Abich obiro bedo kong'iyonwa chenro dongruok mar gedo ma kama. Ponono ni gedo ma kama osechako kata ooyo nikech wang'e ni noyange mano higa mokalo. Ka bende gedo mano mar apaya ma kama nego bed ni muonyo omenda maromo siling bilion 2.9. Igeno ni gedo mano mar apaya matudo Mbita kadhi Magunga nyaka Sori biro muonyo omenda mar siling bilion 2.9 ka bende igeno ni ibiro bed ka itieke e higa mar 2028. Atiekone gi kaunti ma Siaya. Kaunti ma Siaya bende nitiere romo odiochieng' ma kawuono ma bende ibiro bed kitimo gi jodito mago mochung' ne weche mag thieth e kaunti noero ma Siaya. Mano kaka inyalo ng'i okenge mar kedo gi malaria e kaunti ma Siaya. Bende ichano tim pok mano mar nets mag suna e kaunti ma Siaya. Nitiere gi jofwambo magwa, gibiro bedo ka giluwonwa chal mar wach ma kamano. Adwaro mar mondo mi atiek kanyo nikech sa oseringo, dakika en 17 tok sa 3 mar okinyi. Par ni weche duto ma bende samoro pok amiyi nyakwarom Gajwang' duto ibiro bedo ka iyudo e weche magwa manyien. Kok kamano nyakwarom Gajwang', okinyi ma kawuono anyisi ni atayi e chenro kata mana e chal mar fwambo. Nyawadwa Cleophas Oluoch bende aneno kosebedo e bath studio kocha. Odwa oikore e yo ma koni kod kocha mar kelonwa twak mano e chenro mano mar mbaka oromo. Samoro Cleophas kiwinja kanyo inyalo inyalo nyiso nyakwar Mgajwang' wendi bende osechopo moko kuomgi aneno ka. Nyisa matut kotenore kod twak mintiere godo e chenro mar mbaka oromo. Aya, agoni erokamano ahinya Sharon Ong'awo. To bende mana sama iloso sani, welo medo mana donjo. Antiere gi welo adek e county ma Nairobi, studio mano ma Nairobi ka. Mano ka wantie gi MCA ma osedonjo e studio ka. Kawuono watwak e weche mag mibadhi e counties. Tiende nang'o? Mano kama gintiere kar kanyo. Aneno MCAs ma oseyuoro e studio kanyo man bathi kanyo Sharon. Mana kaka inya neno kar kanyo wan gi MCA ma Imbo East. Mano Mheshimiwa Francis Otiato, erokamano ahinya kuom chopo e studio okinyi ma kawuono, kaachiel koda ka MCA ma North Nyakach, mano Tom Nyaoke, erokamano ahinya kuom chopo kar kanyo, kaachiel koda ka MCA ma North Kariobangi, entiere koso Kariobangi North, ang' okona ni mane machako, en Kariobangi North, North koso North Kariobangi, MCA ma North, ma Kariobangi North, mano Joel Munuve, bende osechopo kar ka. Mano wuod Luo. Ang' okonwa sigande wasewinjo e Ramogi TV e kinde mokalo. Kata kamano kawuono wadabedo ka warango bende e kaunti ma Kisumu, wadhi bedo kod wendo mano MCA ma Kolwa Central, Calvin Oraro. Erokamano ahinya bende kuom yudo thuolo mar bedo kodwa e studio e kaunti ma Kisumu. Kawuono watwak kendo wadarango ni mibadhi ni ochako ga kanye. Jopiny bende wamiu thuolo mar golo pachu kotene kod gigi duto. Twak machako sani saa 3 osekalo dakika 19. Welo duto osechopo kar ka. Ang'e ni ok ineno kanyo Mheshimiwa Joel Munuve entiere e studio kar ka, odonjo mana sani kato bang'e wachako twak ayanga. Sharon, mano e twak mwadhi bedo go kawuono kendo wadhi chwale counties. Kisumu osekona kacha ni giikore e yo makare, jopiny dhi golo pachgi. Homa Bay dhi golo pachgi. Migori nitiere koko moko mantiere e border ma bende jo juma luwo okona kanyo ni kata kamera okia kodhi ting'o e yo makare nyaka gibed kod obila waluwo mano bende ang' wakonu achiel kachiel e kaunti ma Kisii Crispin Otieno nitiere kar kanyo kendo oikore e yo makare ang' wamiyi wach motegno korka mano e, matimore e kaunti ma Homa Bay to kata kamano itime Nairobi ka weche mag joket mwandu Sharon bende waluwo Lydia Okeyo ni kanyo ang'e ni ang' wayudo thuolo mag neno pichni go achiel kachiel mag joket mwandu mawuok e pinje mamoko ma bende daketo mwandu maggi e kaunti ma Homa Bay. Nyasi ma bende oyuore kod jotelo e sirkal mamalo kod mago mag kaunti kotelo kod gavana e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga. Mago kod mathoth Sharon, ang'e ni wadhi bedo kod chenro e yo makare. Korka kori niwinjo gigo mane jakom mar EACC Bishop Daktari David Oginde nolose e weche mag mibadhi. Kawuono ang' warangane ka kendo wago mbaka kod MCAs mawuok e counties mopogore opogore. Erokamano ahinya Cleophas Nyakwar Mgajwang' isewinjo mano twak mana nyaka iluw e yo makare. Kok kamano, we wakoyu matin bang'e nyawadwa Cleophas Oluoch donjo gi twak e chenro mar mbaka oromo. Rituru masani.